So chakre nwadhi e ndara, aparo ni podi gi chopo dwachwa kaka ne wadwaro fully, but of course ineno ka yare nwa ya e ndara, at least negi cheer kendo ging'e ni these young people ging'e gima gidwaro, kendo nyaka koro wabed gi pressure mondo watim negi gik magidwaro. Emomiyo ineno ka president nyoro otimo matek mo launch nwa ne wan gi Chan Games kae, ineno stadium ko ger, kendo oluongo nyaka rowere ni State House omiyo gi pikipiki. Of course osebedo wachno nobedo gi siasa mang'eny in whether mano is empowering the youth kata en mana siasa motemo godo win our hearts back to him. But kapacha aparo ni pok gi timo nwa kaka wadwaro fully, kendo emomiyo onengo wan kaka rowere kik wanindi, onengo wabed very vigilant, and kawa approach 2027 kik wiwa will, kik wiwa will, wabed aligned, wabed very active in matters politics, nikech in one way or the other pod weche politics gi affect. Nitiere rowere ni ma ok dwa winjo kata weche politics. Ki chako story mar politics ging'isi one apolitical, one ok okwayengore weche politics. Depende gi mo ok ng'eyo ni siasa en ang'o, nikech siasa thothne en kaka ipogo mwandu, is about resource distribution. Exactly. Koro apani our leaders ose paint politics in a bad way. Makoro ka itemoni mondi ji align gi politics, ji kawi marach, ji kawi ni inja koko, inja mriambo, inja, all the bad traits mabiro gi matters politics, which should not be the case. Onengo wange ni politics is the roadmap to the developing the goals mawan godogi. Nikech ka wan gi good leadership, ngama niye village level, ngama is poor kabisa, ngama odhier kabisa in our village setup, onengo you'd access to water, basic education, good infrastructures, and those are the goals mawaluongo ni SDGs, mawatemo ni rowerni kod all people in the community otem draw towards to. Koro wan kaka rowerni mane yuaknwa, wadwaro ni ngama nie village level dalawa wan gishida mar pi, and it's very sad ni namoluoro watu waonge gi pi. Ineno ka ji yudo pi e yao, and it's not clean water, and pi maolil, to wan gi nam kacha. Ta wan gi leaders ma are for the people and are for because apani en mana will mar timo gigo, nikech we have the resources, wan gi pesa, okni waonge gi pesa. Wan gi pesa, wan gi techniques, wanyalo kaupi from nam to supply ne jite a village levels. Koro mago are some of the issues ma watemo push for, weche kaka education, quality education. I was very sad kana aneno video moro mane circulate online mar nyathi matin ma apani ne Turkana odhi somo e buo floodlights, ineno lights ma menyo nwaga gotieno endara, osomo endara e buo floodlights go, nikech okonyal yudo taya e dalagi. Mago are some of the issues ma pod timore e Kenya waka. Ingeni jomani Nairobi ok nyal relate, but kidhi e village level, nian dala nyocha kendo na attend a political forum, to gik mananeno I wasn't pleased. Rowere marom koda obedo e political forum, jo siasa go siasa gi chieng chamo gi kanyo
imiyo gi propaganda kasto ka forum no rumo gi riedo line imiyo gi prabich. I was really sad. 50 bob. So doni kichonge go. Yeah. 50 bob no. Exactly. Koro to me anyalo neno ni 50 bob no tin. But to them they see the value. Gineno ni 50 bob no nyalo konyo gi kata yudo a lot moro kumoro. But 50 bob no di cost duonde. Nikech iuso duondi ne 50 bob. Koro decisions mano nigi make. Ngamo mi ok nyal pingo kata ko wacho timo marach. Exactly. And it's really sad. Koro mago some of the issues mawatemo air out ni mondo wadwa we kata gi siasa mar yuko jamnani because it's really possible. Wanyalo timo siasa ma ka in ja siasa isel agenda ni ngiso ni an kabiro on board. Abro kelo no pi maler, abro kelo no quality education, abro kelo no osiptende yath, you know. Not ngiso kaka in gi pesa mangeny tangonwa dini nitie jasiasa moro manenoga I think he's going to vie in 2027 otangore kaka in gi pesa kaka ene club otimango and people are all over him gi support ni manager telo mwadwaro kibiro vai kaka rawer ni ipenji ni in gi pesa di like do you have money? Kionge pesa okieri. That should not be the case. Oningo wa yier jotelo kaluore gi mipango magin godo ne wan. Erukamano. Yes.